Wadhi mbele nyakora mgajonja ten piny Kenya William Ruto kwa siasa mawacho ni magwang' teko kwacho ni ji nyaka kolo chike mapacho kama keto ji duto maromre maonge ng'ama rocho ratich nyawadgi. Jatend piny mane wuoyo e boma ma Berlin e piny mar Jerman gi Jokenya modak kono ne olero ni oketo maino mare eno ni ngima ji kod mwandugi kaachiel kod ohala mag Jokenya omii arita makare. Nomedo lero ni piny owacho mare omiyo obila sir mowinjore machalo mag omenda mareno ni ji te oluwo chik kendo koro en tich ogai mar obila maneno ni piny Kenya nigi arita makare. Let me promise you that we are going to take care of that situation. Kenya is a country of the rule of law, all right? And as responsible citizens, and as president, I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected and the lives of the people of Kenya are protected. It is the duty of the police. My administration will make the resources necessary, the policy decisions necessary for the police to execute their mandate in accordance with the law and the Constitution.